Donjaro chimago wala ni jo boda boda e boma ma Oyugis so nyis mondo ti kanyakla kuom yore mag kedo gi timbe mag maundu ma osebedo ka medore ne sekta no. Juma mokalo achije ariyo mag kuo apiko ne onegi alwora no ka ichich kodgi kuom nyayo kuo mag apiko. Romo mane okelo kanyakla gi winjore mar tiyo kanyakla mar thiro njore makamano. To boda sector ungeni is the largest industry mo employer jowa somewhere when ifwenyo ne seche moko due to kaka ogibedo ni ginenore. That's why we have provided reflectors oginere ni maja boda koro insecurity bedo malo koro wakwayo ni mondo for the safety purposes and identification girwak reflectors mangato ka dwa bedo ne dwa janjore moro tingore moko roko reflector to gifwenyo ni ma achiel kuomgi then issues ko bedo dealt with. Kata sa mowuoye ni japiko manjinego rawo ikoro to onge. Omiyo kanyo to wanyalo duoko erokamano ne jopiny moloyo ne jo sirikal nikech nyeche giwinjo duondwa. Anyalo wacho ne kaka jo boda boda masani mwadhi timo ni opogore boda boda chon. Wadwaro boda boda morwako ng'ata. To insecurity no e gima wa fight to en bendo chung motegno ko fight ni nyaka insecurity bedi e yo mowinjore. Nyaka wabed joma ritore kendwa wan wawegi. Omiya mor kabisa wan warwaki waroko aspirant STEM biuru mondo rom gi jo boda boda sani gin joma organized mawinjo wach kendo mong'eyo channel. Miwa sera ni mondo wanyisi dwarowa. Ka inyalo losonwa apaya ming'inwa weche mag thieth, ming'inwa kaka wan bende wanyalo bedo gi insurance mag wawegi, kinyalo miyowa support e chama wa.